competency e tich bao ke pondo mokwongo e cell mar police we prison cell mar police to kende yoro ni sama jogi pondo nyako bed mana chich motimo gimiluongo ni capital offense maduong'i mogik yande ne moro pondo Mudhaiga police station poko tiko higa noyude ngong nonego osiepne moro Amerika oko mar Kenya oyude mana karibu ngong kucho kendo sani muchako nego dhano machalo kod ma chako pondo omiyo aneno ni koso bedo gi lony tiji ema kelo kod ma ariyo dhano ma ja Kenya sani okete pache ni odwa loso pesa kod nyawadgi maka ng'ato kelo ni sendi matin to mani kao sachicha okine ka gimoro ma jukumu mar jo Kenya osebedo malo to ne police gicha no pango maber maka ber to chakre achaka inspector general of police ka donja piny nyaka constable mane rito geto ne kodhi dala nikech ok nyalo yudo ka dhana bila nyalo pondo ni constable mong'e deal no gi loka ka biro piny tie aora ka ok onyal bedo ni constable emano initiate deal no to nyaka yudi kelo ni jatelo moro e sirikal bendo ng'e wachni omiyo kwach kich nyaka tim nonro maber sawa sani ja Kenya ngimane ni kama rach nikech ka dhano 13 machiel kuom gen ng'ama osenego dhano tanga wuoya milieko nosenego ni oko jo Kenya ok ni kama ber ahinya mikoro mojong paro potho mediko no adongi thuolo ma dakika 3 kende datieko twak makae sigana machielo ma Chris Pendo loso ogodhi tuge karka to mano kotenre kod thicho oko gavana Kawira Mwangaza moka entielo mokwongo doho direse koso dikete kama chal nade chal ka gima senators wacho ni wan waol girese kinde duto kinde chupo makoro tane osim to osime mana otieno mano ka gintiere e senate karkacha CPO George achako dikendo ka wantiere karka wach mar Mwangaza ochopo kama chalade kaka itiyo kod MCS ka nikech MCS bende wacho ni nitiere Lwet State House e thicho oko mar Kawira Mwangaza Cleophas governor ng'ama duong' ma seche midwa thiche to nyaka State House bedie